Nyakwaramogi tok yudo report motenore kod kaka chenro mag piny owacho ntiere kaachiel kod kuonde jot ma bende oseyangi odiochieng' ma kawuono kod piny owacho moganda mopogore opogore biro bedo ka jotie. Wantiere kaendi kod wendo madwano godo mbaka ewi weche machal kamagi. Midhiero mosebede kotenore kod ohula mapek mosego gwenge mopogore opogore. To ka bende piny owacho oseketo chenro makare e kuonde jot ma bende koro darie kendo kete oganda madwaro kony mopogore opogore. Tino makawuono antiere kod thuolo mar rwako wendo mara mong'ere kaka Dennis Kodhe ma bende en director ka Idea for Africa. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odhiambo makawuono. Abo miyi thuolo mondo mi yangrinwa ayanga ne oganda ma bende nene gi lak sechegi. In ng'a to gweng' seche moko miwuok e pacho en mane to itiyo kanye kapok ochako go mbaka machal kama? Erokamano, an iluonga ni Dennis Kodhe, game Siaya County, to an executive director or director general of the Institute for Development and Leadership in Africa, in short, Idea for Africa, which is dealing with empowerment, training and development of leadership, and also providing guidance on consultancy issues and also on research. Kamano kuom yudo thuolo maloso kodwa midhiero mar koth mapek kod ohula kwako Kenya gi lak sechegi. Kawachako inyalo yango ni ma en kaluwore kod lokruok machal ma kor lwasi kose en gima timore matimore higa ka higa? Erokamano, kafuka awacho duoko penjo mipenja no, adwa timo mos makende ni jogo mowito ngimagi, to mowito gi jogi kata mowito gigi e ohula motimore no. En wach mabuogo ji, en wach malith, nikech koth bira to ohula tiko ji kamano to yo mayot kamano. To kachaka duogo gimipenja no, gimotimore ni ok en gima wakia. En gima ne osewach ni biro timore. Kaka oganda, kaka piny wang'eyo pile ni koth maduong' chwega chakre dwe mar 3 kata nyaka dwe mar 6. To nyocho chako wachnwa ka koth pok ochako chwe. Ni koth mabiro chwe biro bedo moingo kaka chwega pile. Penjo makoro onego bed wapenjre kata wan sirikal kata wan jopiny. To kane wang'eyo ni koth makama biro biro ne watimo ang'o? To kaka osebiro botimre kama wadwano watim nadi. So gimeneno matimre ni ohula manego ji ni en ohula manego ji nikech wan wegi kaka oganda, kaka sirikal ok wakawo gik moko seriously. And kendo nenre ok walan, ok wasom from experiences manotimre chien kono. To bende ok wachak wapuonjre kuom gigo matimre pinje moko maoko. Asedhi pinje moko kaka Japan, ka chieng' ma typhoon biro timore kata incident kata earthquake, dhano ng'eyo nyaka nyithindo. Kendo nyisi ji gima ji biro timo kapo ni gima kamano timre. Sama gino timre, dhano ikore. Kata kaka en ohula kata en tsunami, tikon ji oidh kama got nitie. Tineno ka jomo idho got go, ohula no kabiro to chak doka. To ka gima timre Kenya waka kata timre pinje mag Afrika ka, to warito nyaka gimoro timore. En wach marach, en wach mamiyo wakuyo, kech en gima timre sa ka sa. To warito kata sirikal rito gimoro kosetimre, kore ka jiringo kone gi koni. Gikami wacho no, higa mokadho ne nitiere miloyo mane wacho ni koth mapek mar El Nino ne obe ni chwe pacho kaendi El Nino. Ne warite kendo piny owacho nowacho ni gintiere kod chenro mopogore opogore mane giseketo mar mondo mi ka koth mapek nyalo chwe kende pacho kaendi kaka mwaseneno ni, to ne dhi bedo ni ne gibedo kod ikruok. En ni sirikal nyalo bedo ni miyo wasingo kata keto yango ikruok magisebedo godo mana gi dhok to pod ok giikore makelo midhiero machal kama. Wan jo Kenya nyaka koro wachak wacho adier. And gimomiyo sirikal nokawo seche mang'eny kapok respond mano penjo manyaka wapenj kaka oganda. Koth noko chako kawuono, koth noko chako nyoro, to koth ni nosewach. Gima koro wapenjo kaka wacho mokwongo, to sirikal notimo ang'o? Sani wacho ni ji wa kuonde ma koth nyalo ywayo gi odhi e wi gode kama ginyalo bedo safe. Ne do wach ka koth pok ochako. Nikech jo meteorological department joma koro weche kaka weather biro bedo nowacho mokwongo no biro gi El Nino. El Nino di bendo biro bendo neno ka masira mokelo ni ji bende ne nitie atie. Gichako giwacho ni koth mabiro biro dwe ma koro wantie biro bedo koth mabiro higare biro bedo koth mateko ng'eny molo kodhe mosebetie. Piny no linga dhano be no linga. To wachaka wach ma ok en tij sirikal kende. Kata wan oganda nyaka wapuonjre, nyaka wang'e from experience, nyaka walan, to nyaka wane kaka gik moko mabe timre kuom pinje moko mopogore opogore jogi timo nadi. To kang' nobed ni higa ka higa bang' dweche ka dweche kata wachno ni koth biro, ohula biro, to biro timore, ji ong'e ni biro timore ka timore ga pile. To kaka timore ga pile no en masira nikech dhano tho, gik dhano kethore, gima dhano nyalo timo onge, koro we ji timo gigi kende. Omiyo an gima nyalo wacho ni wapuonjre uru from past experience. To kik warit
mondo gimoro timre kore ko wachak neno kaka jiringo kaka jitimo to ko wachnwa gimoro bende wabed oganda bed jogo mawinjo ni owach kama to waikre nikech gima kama nyalo timre so oken gima kare nwarito higa ka higa pile ka pile na nyuola oula ko biro kama to nyaka winj no yoyo mang'eny otho kako to chwe mang'eny kama to nyaka winj drainage system ma Nairobi okti kata kuonde moko gini okono go min bedo kamano it means one thing ni kaka oganda kaka piny kaka sirikal okwapuonjre kuom experiences mosetimre bang' higni machien go kata kuom matimre kuom pinje moko mwaneno gi sani sirikal osketo tenge wacho ni kuonde jot madundo maromo 115 ne jopiny kendo gin joma osedare counties 19 ka en gima koro wacho nopo sirikal kendo ka yango kane banka gino stimore koka gikaw gideko kapo gibiro gi yango bende paro ni gintiere kod ikruok makare kuonde jotgi ma oganda mosedar gi duto biro bedo gi thuolo mar bedo gi ngima makare kata girito mondo mi oduokgi kuonde ma ne gidare kaka gimoko timre nyisore ni sirikal ne onge mpango yote ne giwinjo to gima notimre ne onge to mar ariyo gik makoro sirikal timo sani gi ne do tim chien kocha tij sirikal en rito ngima mar oganda tij sirikal oken ting'o oganda ka oganda osehinyre to wacho ni magi tij sirikal en make sure ni kech biro kaji watim ang'o mondo jowa obed gi chiemo oula biro mang'eny watim ang'o mondo waket jowa kama safe aneno ka koro sani gimuko ute mag ji gimuko ji ka koro pi osehinyo ji gigi ne do muk chon onge be ng'ama ne do tamre kata kimuko gigi kinyisogi ni wa protect you from disaster mabiro to kalure kaka koro itime sani ka pi osedhi penjo manyaka koro wapenj kaka oganda kaka jo Kenya to ang'o miyo koro itime sani koro ang'o miyo sirikal owuok matek mondo to giwuogo chon kane idwaro sama ne koth pok ochako chwe kane pod oula pok ohinyo ji kane pod jo meteorological department London koth makama biro mondo ji oikore to kwang'iyo wach ni kaka isewacho no jogi gin jok makoro osechopo kuonde ma iwacho ni kuonde ma gijotie kawo gi kinde mokadho jok mosedak iluongo ni internet displaced persons en ang'o miparo ni sirikal onego tim sani mar mondo jogo oyud kony wan gi kony mar chiemo wan gi kony mag thieth wan gi kony mag iwacho ni lewni mirwako en ang'o ma sirikal koro nyalo timo gi sani manyalo konyo kwethni makare ka duogi chien matin kiwacho ni ji owuog kuonde ma gidakie gidwar kuonde ma gidakie manya gi bedo safe gidhi kure to sirikal ni uwezo kata Nairobi kakora chiwo example wan gi stadiums maninda magitimo bende onge maka sirikal ne nyalo kata keto temporary tents ma wacho ni jin koth oula biro mang'eny daguru kata kuom wigi adek moko ubro dok ka piny pok odok mar ariyo jomodak kama kori mukude onge ng'ama odak kacha no hero jogi gin joma odak in informal settlement areas most of them and king'iyo urbanization justice or crisis mwango ji dwaro kuonde ma gidakie and ji biro dak kamoro amora ma gido space nikech ji ok nyal afford kaka gidwan gidagi omiyo chiew gokinyi to uchako ketho gik ji moko prepare gi jogi biro dhi kure jogi ni grahia jogi ni families jogi onge kama ginyalo dhi to kande ben sirikal gi mpango maber to sirikal ne do bet piny maber to nyiso jogi chon kapodi to iko kuonde ma gidhie kaka IDPs are temporary settlement areas maka koro piny oduogo maber kata ka koth odok chien to jogi nyalo dok kuonde ma giaye mar ariyo sirikal ok onego riti ni koro jogi biro muki gigi mana ka koth biro chwe gero ot ng'ato dag kamoro kata bed mkuru kwa jenga kata bed madhar islams higni gi tema ng'ani daga kablos odin kata higni abich sirikal nga kure to kata county government sirikal sani wan go sirikal ariyo wan gi county government to wan gi national government sama ng'ato gero buka kamoro keti makoro loko kare mar dak onego bedi ni kwere sirikal intervene san okanyison ka en waterway ka en kama kapo no ula moro biro mang'eny to nyalo ywayo ji tigeng'o jogi chon kapoko oseltuka to in girito jogi moloso families ka bujoga loko mai dala ma gidakie jogi onge kama ginyalo dhiye jogi onge tich moro mochomo yo ma ginyalo tiyo to koro kiti chaki biro gi bulldozer to ng'ato duogo kuom kibarua maneno dhiye to yudo en wach marach en wach mamiyo dhano bedo ga sira chunygi nikech onego bed ni wan sirikal matije ng'iyo gima chando jopiny ok gima sirikal dwaro to gima nenre kaka watimre e pinywa ka kata bed ma county government kaka said kaka wacho kata bed mana national government ng'iyo mana government county government ng'iyo mana government but ok ging'i to dhano ma represent kech sirikal ok nyal betie ka onge oganda so oganda is the first responsibility chalo mana family kibet gi family to onge nyithindo onge baba ni mama there is no family so nyaka bed ni family ni nitie joma gi protect interest magi which in this case gin oganda kakoro oganda we geda kama gidwaro
to sama koro koth biro muomre kaka muomre nikech climate change to nigi effects mage ma ok wanyal control. Koth nyalo mukre kawuono machwe kata ot mwabiti kani konya bet. Onego bed ni wan jomodak ga wan prepared. Wang'eyo ni kodhi ni kapok ochako chwe to mae gimagi manjaka kit tim mondo wa protect jo ma product ga. Ka otiko mana mapiyo piyo piny mogik kuonde ma koth osebedo ka chwe kendo hula yuero gin mwang'eyo higa ka higa. Kendo wachuno jok machiwo rieko ne sirikal chendo magi mopogore opogore. Wang'eyo Budalangi, wang'eyo Nyando, wang'eyo gwenge moko mopogore opogore mantiere Lamu to Tana River. Ipani en kinde mondo sirikal obed gi chenro mogik madaro jogi keto gi kuonde mopogore opogore mondo kuonde go dong' thuolo maka midhiro maka mag biro to kwabed gi lal mar ngima kod mwandu. Ok mano kende. Nitie bill ma I was part of mane World Bank no sponsor ma miyo sirikal bedo gi disaster risk management policy kata act. Ne watimo research ni wawuoyo gi stakeholders bwa loso bill ni pod oket nindo mane parliament. Sirikal onge plan, onge act in place ma miyo gi authority mar act kakori emergency kata disaster wuok kama. En high time mondo members of parliament mwango kata senators obed piny ongi that document ma is in parliament mondo obed ratified, obed a document manyalo konyo sirikal in terms of providing policy kata miyo chike minyalo timgo disaster ka disaster wuok. To kawarito ni babro act to aonge ni plan. Gimoro kamoro nyaka bed gi strategy mare, gimoro kamoro nyaka bed gi policy mare ma guide kaka idwa noti kode. And sani kacha kama edo kapok watieko, Institute for Development and Leadership in Africa, I'm part of, wuoyo gi various stakeholders mondo wachak discuss issues that are touching on urbanization, justice, issue mwang'io the effect of climate change on human security, gigo mamio life bedo uncomfortable ni ordinary mwananchi, whether in rural settlement or urban settlement or informal settlement. To magi gigo te nyalo mana timre ka sirikal nigi policy framework moro manyalo guide kendo nyalo provide direction to other stakeholders. To in the absence ni mai koro onge kaka koro ongeni, to warito mana react kaya mumuru biro marach kaki wachoni ya Mombasa or kaka otmoro biro koro yuaji kako yuaji ni. Yero kamana nyakoro magaji wang'o loso kanye kendo twak kaluwore kod midhiero mose timore gwenge mopogore opogore to kaka sirikal nyalo bedo kod ikro kwinjo kanyo ni nitiere mondo mi gibed gi chenro momondo kapok midhiero makama ojo. Ka odhi nyime kwara magaji nyithindo ema hinyore ahinya e masira mar ohula. Mae Mahiu manyaka sani wachoni osenego ji 12 kod 2 kaluwore kod ote mowuok e kar jot mar jatend piny. Kuom ringre 15 kod 2 moseyudi, nyithindo gin 28 ka bende chenro mar reso oganda odonjo odiochieng' mar 5 ka geno mar yudo jomoko kendo kowuok kuno gi sani dhi kaduono. Kotenore kod mano mabiro e kinde ma migawo mar pi ochako chenro mar nono yawo duto madito ka lipoti yango ni thothgi opong' kaka noloso skul sekondar ma